to witness that our police officers have been arresting the people who are bringing in drugs into our country, and we are going to destroy them in broad daylight. I also want to talk to my fellow parents, the youth, that use of drugs is dangerous. It might look like something nice in the moment, but for the future of our youth, they must, and they have no choice. They must stop the use of drugs. You see, if these drugs didn't have a market in our country, then of course we would not be having people bringing in the drugs into our country. The parents have a role to play, especially now during this festive season, because I know many young people would like to use drugs. Some of them will maybe use drugs for the first time, maybe because they finished their ACSE or something like that. Therefore, parents need to be very, very vigilant and help us in the stop, because once we don't have a market for drugs, then obviously we will not have anyone bringing in drugs into our country. Yes. Asante sana Madam Flora. Tuko na dakika 23 ifike saa 3 asubuhi. Ningependa kufungua laini zetu za simu ili uweze kuzungumza ili uzungumze na watu wetu wenye wako Nyanza region kuhusu uhalifu na security in the region. Diher mondo migom mpaka kod Madam Flora en regional commissioner egwenge mag Nyanza, wamulo kidienje mopogore opogore maga weche maga arita kwe. Wawacho kacha ni dweche ariyo dweche adek mokalo insecurity ne en very high Kisumu ainyanya e city, to gisete momatek kendo giwacho en work in progress, tende ni tich mapod dhi nyime. Olero nwa kacha bende kotenore kod jogo ma jolupo, kaponono ni inja lupo, ber kitiyo kod gige lupo mopuodhi kata gige lupo makare, to ber king'eyo tong'. Nikech ko kiti kod gige lupo makare to ikia tong' mikalo tong', idhi maki komachielo kato wabro bedo kod chandruoge mopogore opogore. Madam Flora owacho kamoro kanyo ni crime does not pay. Maa oro ne rawere kaachiel kod joma pod tindo ni seche ma itimo gimoro kik wi wil ni kiny samoro gino nyalo keti e tago maliet maka kinyalo wuok iungi. En Madam Flora Regional Commissioner gwenge mag Nyanza. Wantiere kode odiochieng' maka wuone Radio Ramogi. Intiere kod penjo mora madiher penje. Line en 0722 200 kata 0773 inyalo yudwako kalo SMS. Namba mar SMS en 2254954x @Ramogi FM #Kogwen. Facebook page Ramogi FM #Kogwen. Matena Nyajimo kachungelo Victor Otieno Makajuma. Hello? Hello? Hello, Jima. Machiegni wawinji gi Madam Flora. Otieno Lawaya. Makosea. Niko na swali kwa Madam Flora. Hapa Migori. Bagi napenda na pikipiki mchana tu. Mpaka watu wanasema hiyo ni bagi. Ni kwa sababu bagi napenda pikipiki. Kama wanaso speed. Ile kali. Ikimoja niliza polisi mwingine. Mbona hizi bagi napita tu hapa na mwezi fuata. Ananiambia tukifuata mtu bagi. Akianguka wewe polisi ndio atakuwa charge na wewe ndio umeua. Unasikia? Hii swali ya kwanza. Ya pili, ukija hapo kwa the villages, hii inaitwa DC Matanga. Hata sasa siku mjini niko nalia. Wanachukua watu wagani? Watu wa kanisa. Kukata siku hii kelele. Kwa nini watu wanaweza waombe mchana? Mbona siku tu unapiga kelele? Na hiyo unajua kile siku inaleta insecurity. Wajana wanaenda huko, wengine wakata kwa barabara, insecurity hii inaleta insecurity. Ya tatu, polisi wale wamekaa kwa sasa miaka mingi sana. Unakuta polisi amekaa hata 10 years mpaka polisi wanarudi wanawake kwa village. Amekuwa vile ya kabisa. Unaona this man mpaka polisi wanashinda ng'ombe ya wizi kwa police station. Akiwa hatua gani wachukua polisi overstay kwa police station moja. Mpaka sasa anashirikiana wale wa polisi. Hawezi shika. Unakuta polisi hapo kachana na kuja jana bunduki, anakuja changa kumali watu kuja jana na kuja changa badala kufika hao yeye anakuja changa hapo. Watu gani wachukua? Yoro kama na nyama kosea.
Ginidikola kwa wate. Madam Flora, umesikia maswali za Makosea, pikipiki na bangi inapita express mchana. Sikuwa namsikia vizuri, namsikia vizuri, sijui kwa nini. Yeah. I can explain, Amesema Migori the Hispania route, bangi inapita mchana na pikipiki. Mchana mpaka kila mtu anajua hii ni bangi. When officers are told about it, wanasema hawezi fuata mtu wa bangi ati akianguka na pikipiki akufe, they'll be charged. That was question 1. Question 2, alikuwa anasema Migori na Migori, area of Migori, makanisa are very active, especially at night. Zikiwa active at night ina raise insecurity because watu wanasema ni kama wanaenda kanisa, there's a lot of noise in the region. What are you people doing about it? Alafu number 3 amesema police in the area, wengine wanakaa for over 10 years. Wakishaka for so long, they get so used to the people, mpaka wakienda kushika wahalifu, those are their friends. Wakienda kwa changa dance, instead of arresting na kuweka order, they join in the drinking. What are you doing about it? Thank you so much. You said the gentleman's name was? Makosea. Makosewa. Yes. Makosea, yes. Thank you, Makosea. I hope he's listening. He is, definitely. Na ningependa kumshukuru sana kwa kutusikiza. Hawa ndio wale watu ambao wako na interest ya security yetu, na nasema asanti kwa yale ambayo ameweza kusema. Ni kweli hilo jambo la kuwa kuna wale watu ambao wanapitisha bangi na pikipiki kupitia kwa panya routes ama pale Hispania wako, hiyo ripoti ninajua ni ya ukweli, lakini ninashangaa kusikia ya kwamba askari wanakataa washika ati wakianguka na pikipiki watashtakiwa. Hilo ni jambo ambalo ningependa kuomba nipewe muda niweze kulichunguza na tuweze kuwachukulia hatua wale askari ambao wanaona bangi ndio hiyo imepita na wanaamua sasa wawache ije iuziwe wananchi. Number 2, mambo ya hizi kanisa ambazo ziko na kelele, na ni mojawapo ya vile visa ambavyo tumejipanga kupambana navyo, hasa kwa wakati huu wa msimu wa Krismasi, kwa sababu kuna watu ambao wanakaa kwa makanisa wanaomba kwa sauti kubwa. Unajua kuna vile viwango vya sauti ambavyo havikubaliki, which is noise pollution, ambayo inasumbua wale watu ambao hawakuenda kanisa. Kama ulienda kanisa, unafaa kuomba bila kusumbua yule ambaye hakuja kwa Kwa hivyo ningependa kumuomba ndugu yetu Makosea, kama anajua particular churches ambazo ziko na huo mwenendo wa kwamba wanaomba kwa sauti ya juu, kiwango cha kusumbua wenzao, aweze kuwasiliana na chief ama polisi wale ambao wako karibu, tuweze kujua these particular churches so that we can take action on them so that they can stop. The issue of overstayed police officers, najua ya kwamba hivi karibuni, na Madam Ruth, hata wewe unakumbuka kwamba aliyekuwa waziri wetu wa usalama alitoa mwelekeo ya kwamba kila askari ambaye alikuwa amehudumu kwa zaidi ya miaka 3 katika kituo chochote atolewe, na walitolewa. Sijui kama tena kuna wale ambao waliwachwa, na ninakubali kwamba askari akikaa kwa kituo kimoja kwa miaka 10, kusema ukweli, hawezi kuwa effective katika kazi yake. Kama kunao wale ambao waliwachwa wakati huo, kwa sababu mimi ninakumbuka ya kwamba tuliweza kutekeleza hiyo, na wale watu ambao walikuwa wamekaa zaidi ya miaka 3 wakatolewa. Lakini kama kuna wale kwa sababu moja ama nyingine walibaki na wamekuwa threat to wa security, hawatusaidii, ni vizuri pia kuwasilisha hiyo ripoti katika kile kituo ambacho kiko karibu. Wajue ni kina nani ili waweze kutolewa. So they should not stay for more than 3 years, huh? No. Okay. That was a directive by the CS. Ramogi Radio, hello.
wagombaka kod Madam Flora en regional commissioner entiere ka kendo wadwa ni mondo mi penjo tima entiere ga godo iwacho gani otimore nade Madam Flora entiere studio di chieng' makawuono penje 079299793 inyalo yudwa bende kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 22954x Ramogi FM #Kogwen. Inyalo yudwa kokalo Facebook page Ramogi FM #Kogwen. Aneno ka utedonjo maber mokalo ya kausimu kato ang aduogo e Facebook mondo mi wapenja ne penjo mantiere ne Madam Flora ma en regional commissioner. Ramogi Radio, hello. Nenore ni dhoke mokelo tabu ka koso. Ndhoko kelo tabu ka koso. Kata kamano, aneno ka ote odonjo na ka awe atema ne mondo miasom ote no ne Madam Flora. Okay. Madam Flora wacho kacha ni seche ma itiyo kod gik moko kaka bangi, wacho ni onyalo mi joy for the moment. Onyalo mi mor gi lak seche gi. To para ne future ndalo mabiro dhi chalo nade. Ramogi Radio, hello. Hello, Machiegni. Maja polo to anunduka yanka. Sasa nina swali moja kwa Madam Commissioner. Yes. Kwa kweli tusidanganyane kwamba ukosefu wa kazi huweza kuchangia sana uhalifu, na tusitumie hiyo kama kisingizio cha kuingia katika uhalifu sisi kama vijana. Hatuwezi kusema kwamba ukosefu wa kazi ni kisingizio cha kuingia katika uhalifu. Hiyo ni ushauri kutoka kwangu kwa vijana. Sasa swali nilionalo ni hili. Anasemaje kuhusu maafisa wa polisi ambao hawawajibiki katika kazi? Juzi Wednesday nilishuhudia kisa kimoja hapa Pochia, hapa Olare, ambapo kuna kijana mmoja ambaye alifumaniwa na watu wa bodaboda akidaiwa kwamba ameiba pikipiki, lakini hakuiba. Sasa kumbe ilikuwa shida ya mambo ya mashamba. Yule mtu ambaye alikuwa na shida ya mashamba akawakodishia watu wa pikipiki kutoka Olare kwenda kumuua. Sasa baadaye polisi watatu wakatoka huko Moya kwenda kuangalia hii mambo, lakini cha ajabu ni kwamba hawa askari watatu walikuwa na bunduki hapo, wakamwacha huyu kijana akiwawa hapo. Inasemekana kwa sababu ni tukio lililotokea mchana, waliwauliza wauaji, tukuachie huyu ama tuende na yeye? Wauaji wakasema tuachie huyu. Hao maafisa watatu wa Moya police station wakarudi station, wakamwacha huyu kijana akawawa. Baadaye pikipiki ikapatikana siku hiyo. Sasa wakamuoa kijana ambaye hakuiba, na hao askari watatu walioenda kumuokoa hawakumuokoa, wakarudi station. Anasema nini kuhusu maafisa ambao hawawajibiki katika kazi katika tukio hilo? Atafanya nini ili wale maafisa watatu ambao walimwacha mtu ambaye hakuiba akawawa, atawafanyia chukulia hatua gani? Moya police station hapa Rangu sub county. Ile ndio swali langu, mwalimu kwa kutoka Kampala. Madam Commissioner, did you get the question right? No, please. I could not hear him. Okay. Anasema kuna cases of police officers wenye wana work na criminals. Amepatiana a very good example. Olare police station, there was a case yenye kijana walikuwa wanasema ameiba pikipiki. It was not proved that alikuwa ameiba pikipiki, but ilikuwa ni issues za mashamba. Then akashikwa na majamaa, akaanza kuchapwa, polisi wakakuja kutoka Olare. He's saying the police officers waliuliza watu, do we go with him ama tuwawachie you deal with him? They were told ati wamwachie. The police officers went back to the station. Unfortunately enough, this young man was killed on the spot. Later on, pikipiki yenye walikuwa nasema that was alleged that ilikuwa imeibiwa ilipatikana somewhere else. Ameuliza, what are you going to do about this?
Ni 3 police officers walikuja kwa scene of crime, wakawachia wananchi kijana ati you deal with him, and they went back to the station. That's very, very unfortunate. That's unfortunate. And I want to, very unfortunate, because obviously it means then the police officers are the ones who caused the death of this young man. Because if they had rescued him from the members of the public. And Madam Ruth, you remember what I said in the beginning, that members of the public should not take the law into their hands, because it's not their responsibility to beat up criminals, to determine who is a thief, who is not. Because now you see this guy looks like was innocent, and he died. He died a very painful death again, because he was beaten by these people. The police officers should have rescued this man from the people who were beating him, so that they could now have a recorded statement in the police station, and investigations started on exactly what had happened. But you see, they decided to allow the members of the public to kill him. To kill him. Yeah, it's very unfortunate. I send my condolences to the family and request that the gentleman who gave this report must, of course, the police station in Olare doesn't have only a few officers, but you see now there are those particular officers who are on duty that particular day. I may not be able to know who they were. I wish we would be able to know exactly who they were, so that, the proper measures can be put in place to make sure that such a thing does not happen again in future. It's unfortunate. It's unfortunate. Yeah. Ramogi Radio, hello. Very unfortunate. Hello. Machiegni. Ayaurenya. An gi penjo achiel kendo madwa penjo madam. Owacho maber ni kik mondo wakaw chik e lwetwa. Yes. Yes. Mama no tin adier. Nitie jogo yumako red-handed to bedo handed to police. King dalari adek to ichako unwang'e kar kanyo. Mano penjo mara mokwongo. Mar ariyo, nitie asoya ma police kawo. Ma ng'ato ang'ata ma ponono ni nyalo bedo ni wuotho gi matatu neno rando ka police kawo. Mubende kaparo na nyalo timo nonro nyalo nwang'o. Mato gitemi ang'o. Ketra Mombasa, Bangladesh. Madam Commissioner. Yes. Kuna swali kuhusu criminals wenye wanapatikana red-handed. Wanakuwa handed over to the police. After 2 or 3 days, they are back in the community, back kwa society. What happens? Uko kwa station yenye mtu amepatikana, ameshikwa, amepelekwa police station, after 2 days amerudi tena naongea vibaya. Mnafikiri mtanifanyia nini? We've heard of such cases. Yeah, I have heard of such cases as well. And sometimes it is not that the police officers didn't do their work. Sometimes some of these criminals are released on bond when they appear in court. Of course, 2 days are long enough to have presented them to court and released on bond. Especially the criminals who manufacture or brew changa, many of them are released after some bail, which is sometimes not much, and there's nothing much we can do apart from making our complaints during the court users meetings. But maybe what the caller is alluding to are cases whereby criminals are taken to the police stations and somehow money exchanges hands and they are released. That is very wrong. If we have any evidence that a criminal has been released without due process, then such acts should be reported. I want to say it is wrong. It should not happen because it encourages the criminals to continue committing crimes, because after all, nothing is going to
to be done to them. If you had stolen an item, for example, worth 20,000, and you are able to bribe police with 5,000 and remain with 15, then obviously it's good business, and you will continue. Therefore, if we have evidence that police officers are releasing criminals without due process, then please let us have those reports so that we are able to deal with the particular police officers who arrest criminals and release them back to the community. Yes. Asante sana, Madam Commissioner. There are claims of some officers engaging in criminal activities, hiring of guns, and even facilitating crime. Wanapeana mpaka uniform. How are you going to correct this? You know, Madam Ruth, I have had this kind of complaints severally. I always like encouraging members of the public to come out in confidence and report the specific police officer. Because, see, when you say there are instances where police officers do this, police officers do that, of course, it's not every police officer who does that. There are certain bad elements within the force or within the service, and I would like members of the public to volunteer that information in confidence so that we know it is police officer so and so. Of course, it is not acceptable. I know even the people who ask that know that this is not acceptable, should not be happening. These are the people who are supposed to be taking care of us. Yet again, they have turned out to be criminals. I request that we have this information in confidence. If you do not trust maybe the OCS, then you can report to the OCPD. We have the county police commander. We even have our offices here in Kisumu, where I believe if one reports or gives such a report in confidence, it's going to be acted on very, very quickly. Yes. Asante sana. Let me take a final question. I'm a final caller, and then we conclude. Yes. Ramogi Radio, hello? Hello? Pole sana. Wito Jawinjo nano. Madam Flora, what would be your parting shot? Tutatumalizia ukituambia nini kuhusu insecurity, uhalifu, especially during this festive season. Asante sana Madam Ruth, na ningependa kuwashukuru wale ambao wamechukua muda kutupigia simu na kutuambia machache ambayo yanatuhusu. Nikimalizia, ningependa kuwaomba wale wote ambao wanaishi katika eneo hili wawe makini zaidi wakati huu wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Nimeongea kuhusu petty offenses which might increase during this time. Ningependa kusema ya kwamba pia wale ambao labda wataweza kusafiri wahakikisha ya kwamba nyumba zao ama boma zao zimelindwa vizuri, ili kuhakikisha kwamba hakuna wakora ambao wanaweza kuingia. Na vile vile tunaposafiri tuhakikishe kwamba magari yetu yako katika hali nzuri. Hakuna wale watu ambao wanaendesha magari wakiwa walevi, kwa sababu huu ni msimu wa kufurahia, lakini tumeanza, in fact msako umeanza. Wale askari wetu wa traffic na NTSA wako katika mabarabara zetu kuhakikisha ya kwamba magari ambayo tunatumia yako salama, na vile vile hakuna wale watu ambao wanaendesha magari wakiwa walevi. Pia tujiepushe na biashara za counterfeit goods, ile ambayo kile kitu ambacho tumeongea juu yake hapo mbeleni, na vile vile utumishi wa madawa ya kulevya na pombe haramu. Kwa wakati huu watu wengi wanapotumia pombe, na pia labda watu wako a bit not happy, maybe because they don't have money that they would have wanted to spend in their families. We find cases of gender-based violence increasing at this time. I want to say it is a crime. In the recent past, we have witnessed an increase in the number of cases during this period. We have also seen cases of femicide on the rise.
across the country. And I want to say that these are criminal activities which should stop, and we need to enjoy our Christmas without committing any crimes or infringing any kind of harm on our partners or our friends. We mentioned about noise violations, and it is true that during this period also, we may have people, not necessarily in churches only, even in nightclubs, who would like to enjoy their Christmas. But let us make sure that the kind of noise in our bars, in our nightclubs, is not that which goes beyond the recommended levels, so that we don't disturb the people who want to enjoy their peace at their homes. We also have cases of terrorism in our country. Our region is not left behind in this, and I want to ask our people to be on high alert and make sure that if you find people who are not behaving normally, please report to the police. If you find strangers in your area who look suspicious, please also make those reports to the police, so that we are able to deal with those cases as quickly as possible, so that they don't cause any problems to our people. That is all I would like to say for now, Madam Ruth. Thank you so much for having me. I wish all the residents of Nyanza region a Merry Christmas and a Happy New Year. I want to promise them that we are here to take care of their security. All our police officers have been recalled from leave. Members of the Ngao are also at work at this time. We will ensure that you enjoy your Christmas and New Year festivities very peacefully. Thank you. Thank you so much, Madam Flora. Thank you so much, Madam Commissioner. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Royal Media Services. Thank you. En Sadike Wange Maro Nyango. Ni saa tatu? Wange ya Onyango. Saa tatu kamili. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Cartoon Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Weche manyien gi Vincent Otieno. Kaka od fwambo motelo e keloni weche manyien e piny odagi. Pod wan kae mar miyi weche gi duto, kata ka in e nyasi mar Christmas gi higa manyien. Oyaore Nyakwara Mogajwang kendo machiegni mar yudo weche manyien ka gin mago ma otuch e kor gwenge. Jatend migao manyien ma owal e migao mar arita Kipchumba Murkomen odwoko erokamano jatend piny William Ruto kuom pare kendo ma ochuo miele machwe e buch jotend migepe meke. Ma obiro mana bang' seche manok kende tok ka Ruto nyolando lokruoge mabende notim e buch jotend migepe mage, kama Murkomen koro nyo milemo mayande ne omaki gi Ngire Kithure Kindiki kane pok owale kaka jalup jatend piny. Jalup jatend piny mano Ngire Kithure Kindiki bende koro dok ne jotend migepe manyien manyo owal gi jatend piny William Ruto, ka owacho ni okel gi mondo mi koro gikony jo Kenya kendo giter piny Kenya nyime. Ka bende Kindiki nyoloso gi jofwamb pare mayudore Karen buore Nairobi otieno manyoro, kama bende koloso malong'o ewi kapo ni lokruok mabende nyotim e buch jotend migepe. Lokruogno mabende nyodwoko moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Mount Kenya e sirikal, kapo ni mano en yo achiel ma koro samoro jatend piny William Ruto tiyo godo e riwo Uganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya. Kata kamano nyowacho ni okang' ma Ruto nyokawo mar ne dwoko moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Mount Kenya e piny owacho mare en yo mar riwo Uganda jo Kenya duto kanyakla, tok oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya kende. Associate themselves with the political developments, but also I have no reason to disassociate themselves from any political development, because the president has made it clear that for the country to pull and rally itself to do the heavy lifting, there is need for a broader political consensus. It started with the inclusion of the partnership with some of the ministers who were appointed, who were allies of former Prime Minister Raila Odinga. The ministers and parastatals
sector chairs who have been appointed today, many of them worked under President Uhuru Kenyatta. That is in the spirit of broadening political consensus so that we can focus not on political competition and the quest for political survival, but on pulling the heavy agenda that we need to pull to transform Kenya. Weche moko nyakwaramogi en ni jodak e boma ma Bondo koro dwaro ni apisa mag obila okase kamba e tijgi ma en koluwore kod buche mag nek ma osebedo katimore e boma ma Bondo kod alwora mare. Bende ne gigoyo duondgi piny koluwore gi tho mar jago moro ma jahigni 25 ma yande ka orwakne ogudu e tat somo ma Jaramogi Oginga Odinga University dweche ariyo mokalo chien bang' kane omonje ma ochweyo tong'e marach mokalo chieng' tich adek gotieno. Wach ma bende koro miyo oganda modak e gwenge makono nigi luoro mokalo koluwore gi weth mag arita e gwenge makono. Ripota marwa e kaunti ma Siaya, George Amolo gi ler mathoth e wachni. Gima timre Bondo ka ok bernwa. Nyocha koneg ng'ato ka nyaka dhoya kolang'o kae. Ok wawinjo gimoro amora ma polis otimo. Onge action moro amora mokaw. Sani ochako neg ng'ato mwatiyogo ma bende nyo lemonwa nyaka e bura kwa tiek. Koro gima timre niya, arita ma Bondo ok en gima ber. Jonjore matindo ketwa Bondo ka ok wanyal nindo e udi, mon bende gimayo, kwe onge. En gima lit ne Bondo waonge security. Guardian gi police station ok en distance mabor. Imayo ng'ama miyo go wito police ok nyal respond sa 11 gi nus ko gwen. Ng'ama miyo go wi police ok nyal respond. Mano ywak jopiny e boma ma Bondo kotelnegi gi Amos Mbuya Omole ka giywago nyawo ma obila osebedo ka nyiso e tijgi ka Beryl medo ni sani gidak gi luoro mokalo. To make it worse ni police kalo gi mtoka rahia luo bang'e dawahi ichungo japiko noting'i oko wiodi oko nyal ting'i oko ni police kosekalo kama idhi tonga kopo na ting'i ok en gima ber. Police timo patrol kochakre saa 12 odhiambo nyaka saa 3 koseromo saa 3 police ok tim patrol sechego saa 3 no koro ka joma moko bende wuok e tich dhi e udi ibro tonge gi sani otonga member wa mwatiyogo to itonge within Bondo alwora mar Bondo mokata mabor. Giywak ne obila mondo miyo jiwa rita ka ginyiso luoro ni ji mathoth pod ibiro medo hinyo kapo ni ok okawo ndamo mapiyo mar tieko midhiero no. Wakwayo ni mondo polise mar mondo mi owuog giweringe ndara gidhi e mudho mar mondo mi gimanjo manego ji Bondo. Achiel kuom ema koro negini ipani ji adima sani koro idhi nego tino makawuono. Wagombo ni mar mondo mi security nitie Bondo jodalawa wakwani mondo jogi okonywa. Ka Benson Oduro Wala kod Beryl medo kwayo nyaka jotelo ma e Bondo mondo mi bende odonjre e wachni. Wakwayo josiasa ma Bondo bende odonje wacha rita kwe ma Bondo ni. Ochanda kamoro amora mintie. Wachako kwayo Dr. Buru Odinga kamoro amora mintie. Donjnwa uru e rita kwe ma Bondo. Wakwayo ni jotelo man malo ng'iuru kata kunyalo ng'iyo security kata kanyalo wuok oko mondo mi Bondo bed gimoro maber nikech Bondo en kama oting'o ji mopogore pogore. Sani koro nyathi manotimo penj manyo graduate. Ja university o graduate dok ne janyuol ne nono. To police nie i Bondo, police gitanga ginogo ne magiriwore nyaka girahia oko gima ber. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Weche moko nyakwaramogi ka pod wan mana kaunti ma Siaya kono en ka tiegruok tije mag lwedo ma Ugenya Technical and Vocational College ochako chenro ma koro geto lombo rowere kaunti ma Siaya mondo mi odonje kuonde tiegruok mag tije mag lwedo. Apisa ma bende ochung' ne ndikruok e kar tat somono mano Anthony Churchill wacho ni sirikal ne onyiso kuonde tiegruok mag tije lwedo duto e pachoka mondo mi one ni gichopo kwan ma ok tin ne 2 milion mag jopuonjre kuonde tiegruok go higa manyien kendo mano koro miyo chenro no timore e kuonde tiegruok duto mag piny owacho e pachoka mangima. Ripota marwa e kaunti ma Siaya, George Amolo pod miyo ler mathoth e wachni. Registrar mochung' ne weche somo e kar tiegruok ma Ugenya Technical and Vocational College migosi Anthony Churchill wacho ni chenro no bende geno chiwo ler ne jogo ma pod ok ong'eyo kaka ginyalo donjo e kuonde tiegruok mag tije mag lwedo go eko. Nyadi mang'eny iyudo ka wan gi joma gombo no tiegre to ok ging'eyo ni ere yo ma ginyalo luwo mondo gidonje kuonde mag tiegruok moloyo to mag TVET. Omiyo kawuono abiro mondo alernegi courses mabedo offered e TVET, kitiegruoge ma ginyalo kawo kanyo, grade mane midwaro mondo gidonji, ema wabiro mondo walerne jonyuol kaachiel kod jopuonjre. Gima watimo ni ok watime gamba ka kende, wasebedo ka watime e alwora ma Siaya County ka. Koro nicha watime sub county ka sub county, to kendo wawuok e sub county koro wadonje location gi sub locations. Ka ofulo ni migawo mar somo
nyocha ne omiyogi chik mondo mi gine ni gichopo kwan jopuonjre 2 milion duto teko riw e kuonde tiegruoge mag tije mag lwedo go eko e pacho kae mangima. Ma timore nikech nitiere directives from the ministry mondo watudre gi jotelo mag kor gweng' machalo kaka chiefs gini mondo wamed chopo ne joma tindo gi mondo gibed gi ng'eyo e weche mag TVET. Lek maduong' mantiere en ni ba higa manyien idwaro ne nyithindo 2 milion odonje TVET ma pacho kae. Koro mae en achiel kuom okenge mwakawo mondo wan bende wachop godo lekno. To wach maduong' moloyo sani en ni kaka chon ne sirikal chiwo hola to kod scholarship ne joma ne dhi e mbalariany, sani bende koro ichiwe ne jogo madonje TVET. Omiyo janyuol dhi bedo gi ting' mayot. Migosi Churchill nowacho wechegi e kinde romo manye gi Bago Gamba Resource Center e kar chung' od bura mag Gem kotudore gi ofis jalup ruoth ma kuno, kama bende nokono e oganda onagi mondo koro lok pachgi koluwore gi tiegruok e weche tije mag lwedo. Wach mar TVET ni onge kuom jonyuol to kod joma tindo pok ging'eyo. Koro watemo lero negi ber mar TVET nikech nyadi mang'eny yudo ka wan oganda mar onagi wamiyo mise mamalo mokalo tiegruok mar mbalariany. Omiyo kidwa nyiso ng'ato ni nyathine mano yudo D- kata mana D plane bende nigi thuolo mar donje kuonde tiegruoge gi tok giwinj mapiyo. Omiyo watemo mondo wagolo dok e itgi mondo gibed gi wachni kaso mondo gi make informed decision. Ka jopiny kotelnegi gi jakom Gamba Resource Center Migosi Amos Ochieng' Ratare to duoko mana erokamano makende kuom chenro makamano. Nyithindwa mosebedo ka timo somo ok osebedo ka dhi nyime yo makare bang' ka gisetieko form 4 moko bende rem kata mana klas 8 kendo chopo kama koro gilalnwa ne kor gweng'. Omiyo kanyo wayudo Gamba Resource Center e bwo patron mare Mr. Otunga Vitalis nyo wamor kabisa. Waparo ni kwariwo lwetwa kamoro achiel to biro chopowa kamoro kendo wabiro loko ngima mar gweng' e kinde mabiro. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Nyakwara Mogajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie ka okalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi ka gin mago ma otuch e kor gwenge. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Jotend arita e kar chung' od bura Malikoni e kaunti Mombasa wacho ni koro gidwa kawo thuolo mar loso gi jogo ma itudo kod timbe mag njore to chutho mago ma pod tindo mondo mi koro gibed kod lokruok. Magi nyogi wacho e romo bende ne okelo kanyakla jotend arita, ruodhi kaachiel kod jodong gweng' ma wuok e gwenge mag Likoni mangima mar twak e wi kaka koro ginyalo bero weche mag arita e kar chung' od burano. Kowuok e kaunti ma Mombasa, Juja Oko giler mathoth e wachni. Unajua mkipata mwizi mkiwa wengi mwambie tumekujua na mama yako, hata mama yake ajue tumemjua, ataambia mtoto wako hama. That's all we want. Nataka atoke kwetu aende kwingine. Mano komanda mar obila e Lugura Malikoni Mombasa Geoffrey Ruheni kakoni achiel kuom okange masane gidwa kawo mar kedo gi timbe njore en yango jonjore go kendo nyisegi elela kapok gikawo negi okang' machielo. Sasa mimi mmeniambia ati nichukue mnipige mtu risasi mtoto ya wenyewe alafu ipoa iko hapa na nyinyi mtanigeuka tena. Let's not go that direction. But at the end of the day somebody's child. Kama atapatikana kwa ya chomwe shauri yake. Kane oloso e romo mar arita Likoni mane obagi kod riwruok midendo ni Kenya Peace and Security Support Initiative mabende tiyo kanyakla gi Kenya Ports Authority, jatelo no ne okone gisegoyo okang' kendo yango thoth jonjore. We have achieved a lot the last year kutoka January na hiyo ingine tumesonga mbali sana. Ile imebaki ni kidogo. Na ile kidogo ni kwamba we know the criminals now. Tunajua magaidi, we know their houses. Nataka sasa mimi na nyinyi tuanze kwenda kwa manyumba zao. We are going to their houses now. Si kuwapiga, kuwa sensitize. Tumwambie wewe tumekujua, wewe tumekujua, wewe tumekujua. Tuwaweke alama ya red. Mtu akifanya kitu ikifanyika hapa tunajua ni wewe. We are coming for you. Kwa sababu tukimtoa hata kuwa na evidence. Na tunajua pahali tunaanza mlima. Tuko majina yao tuende kwao mchana. Na tunaenda wengi. Obila ne komachielo oseo jopiny kuom rem nyiedhore kendo dhi chiwo neno e doho kata bang' meko mag achije ma itudo gi timbe njore, gino mamiyo achije mosemaki iweyo thuolo nikech onge mar joneno. Magi timore sechegi mathoth jodak Malikoni ywago rochruok mag arita kod timbe njore ma bende itudo godo kweth rowere ma pod tindo manie kind higni 11 nyaka 16. Tunadiru na what we call juvenile gangs. Juvenile gangs ni magenge ya vijana wadogo miaka 11, 12, 13. Na tuko na challenge kubwa sana kwa sababu kulingana na sheria yetu hiyo tunatumia saa hii ya watoto 2022. Mtoto ambaye ako chini ya miaka 12 hafai kustakiwa na makosa. Huyo mtoto anasemekana umpeleke afanywe counseling. So tukishika vijana tupeleka kotini, hiyo vijana tunaambiwa tufanye counseling, lakini hapa kwetu wanakata watu. So mnaweza kusema kwamba hatufanyi kazi.
lakini ile shida tuko nayo ni kwamba wakipelekwa pale kotini tunaambiwa vijana tuwafanya counseling. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa, I'm George Aoko. Gi kanyono nya kwaramoga jwange mochope giko mar mi weche manyien kaka ne gimolno meso mar ka weche manyien Radio Ramogi kane gin mago ma otuche e kor gwenge. Okalo dakika 15 tok saa 3 wange mar okinyi kwaramoga tudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Kaka od fwambo motelo e kelo ni weche manyien e piny onagi. Wakwayo ni hawi maber e kinde ni mar nyasi mar Christmas gi higa manyien. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ingine bogoli studio ka. Ingine vigoli studio ka, gimomia vigoli studio ka. Awoga na tang, ni an lweta ok yar go mat. Kawuono yara okauma lweta iyarogo chuk. Kaito. Gimoma kodhoga, an ka gijo winjo mang'eny magoga simu. Ma penjo ga penjo. Yes. Kawuono kata penjo ne chuok. Ngol mar dhok. Ngol mar dhok. Kata ni nyajiwo. Imedo jaka gi ginene. Okawacho ginene. Okawacho ginene. Wacho ne ya. Saa zingine inasemekana kuwa ginene. Aworo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Okawacho ginene ni to uriago. Ginene. Kata kamano antiere kod pesa adwani mondo miamika wadhi e weekend gi Kiswahili. Gi Kiswahili. Idwoka kacha. Flora by the way, Madam Flora, but points mochiwo gin points maler mokalo. Hoja. Points mochiwo gin points maler mokalo. Yes. Kendo wacho kacha weche mangima. Madira. Kapo nono ni wanyalo chiko itwa to gin bende gitim kaka migao wach ma ofafanua maber ma winjo kodonjo en wach mar tulo ma osebedo ka monjo jolupo alwora ma nam Lolwe nikech wacho ni nitiere jo apisa mag obila mawuok e piny libamba mag Uganda gisebedo ka gisando jolupo mag piny Kenya. Awinjo ko wacho kasto nitiere wach moro ma bende nyiche wasomo kae ni kinde mokalo chien koluwore gi wach mar kuo mag dhok ma odwa medore ahinya e tong' mar Nyakach gi Lang'o. Ok Nyakach gi Lang'o. Nyakach gi Soin Sigowet. Manok Lang'o. Okay. Mano kar chung' od bura ma Soin Sigowet ma bedo go tong' gi Nyakach alwora ma Sondu kanyo. E kinde mokalo chien ne jalup county commissioner no golo chik mondo mikoro apisa mag obila ne kaw thuolo mar chielo gi risasi manegi kata ma chich godo ni nyalo bedo ni en jakudhok ma endi ka ripode ne wacho ni korad kode ka piny dhi ka imore to en gi gima nyalo chalo asere kata gi lweny moro amora to mondo koro ne chwade mana gi risasi ma okaw ngimane oko. Madam Flora olero maler ahinya kanyo. Wach machielo machaka winjo en okenge ma koro giseketo gin kaka bar migawo mar weche mag arita ahinya to e kindegi mag nyasi mag sikuku. Giwacho ni apisa mag obila bende nie rusa koro luongi mondo mi obi kaka yo mar rido ma okalo weche mag arita. Gin weche ma teko gi ng'eny. Kendo wacho weche maler. En mana ni ywak bende oganda nitiere go. Ywak bende oganda nitiere go. To weche te ler kata un muwacho kode ne giler ahinya kata ginene nokale iye. To maduong' ne koro ginene to bende nitie. Kata ginene nokale iye. Ing'e gima timore Ruth? Adok e mesa mar weche manyien. Gima aduga fwenyo. E dhoka adek mong'e Kenya ka. En Kiswahili, Kizungu, gi Dholuo. Mano ka koro gi Dholuo mwang'eyo. To dhok mar koro modwa ginene kane. Moginene kane. Ayudo ka kendo kari winje. Ginene to obira lakini nikech ng'ama ne chiko ite maber gin na jawinjo. Kichake Madam Flora
nyaki wach Kiswahili madhi sentence ariyo moko. To ng'enyne kisungu ne ni malo. To ginene bodugo biro. Koro ka kisungu ginene bodugo biro, lakini kata kamano amor. Omenda chiu magi gi kisungu. Koro okay, mia ticket ka 100 ke pesa pay bill number 525241. Kara account dikni Ramogi. Ka siling 100 awacho gi dholuo wacho gi Kiswahili. Ka siling 100 nyakwa Ramogi ajwa ng'en tilo mogi en giko juma en Friday chendo en kogwen. Ka siling 100 nyakwa Ramogi adhi loko tango. Nyakwa Ramogi adhi loko tango. Chaki ka siling 100. Chukua silingi 100. Ka siling 100. Chukua silingi 100. Ke pesa ka siling 100. Chukua silingi 100. Silingi en shilingi. Silingi. Okay. Winje ni chukua silingi. Sawa. Chukua shilingi 100. Chukua shilingi 100. Kete mpesa pay bill. Weka katika mpesa pay bill. Kete mpesa pay bill. Weka katika mpesa pay bill. 5252 41. Kara account. Hapo mahali pa account. Ndikni. Andika Ramogi. Kiki full stop. Usiweke kimkuu. Kiki koma. Usiweke Maruto wacho no. Watu desangwen vine. Boduogo. Ginene. Odiango mina ndeli nyatega koto ya nyonu ver. Ane uyo video odero gijosi. Odiango mina ndeli nyatega koto ya nyonu ver. Ane uyo video odero gijosi. Seche mamano dhi nyime kik wil kod weche mananyisi mar bedo kod Christmas maber kod bengi mar Equity. Inyalo bedo kod Christmas maber abera chuth ka intiere kod bengi mar Equity kaponono ni dwa oro pesa kowuok e account mar Equity nyaka account machielo mar Equity en absolutely free. Kitiyo kod Equity card mari e timo shopping kata e olo mafuta e nyamburko bende en absolutely free. To gima daher mondo mianyisi ni nitiere discounts mang'eny mokalo kitiyo kod Equity Mastercard e dukni mopogore opogore e diere mag nyasi mag Christmas. Inyalo tiyo kod Equity Mastercard ni kata Equity card ni mondo mi yudi e bera nikech bengi mar Equity dwani mondo mi wabed kod rapara, wabed kod memories, wabed kod mor e diere mag sikuku. To bende kaponono nitiere kod wede ni moke pinje maoko nyakwa Ramogi Ajwang. Kik gibed gi luoro kata matin. Ginyalo oro pesa e yo mora mora, ginyalo tiyo kod Western Union, ginyalo oro pesa e yo mora mora mak mana ni ka giore gi kocha to gichanele mondo mi odonji account ni mar Equity. Omiyo kaponono nitiere kod wede ni oko e bubuog gi kata in bende kiwinja nikech Ramogi winjore ka mora mora inyalo oro ng'ato pesa kata sori, inyalo ore siya, inyalo ore migo, inyalo ore tung piny ka tung piny to mana kitiyo kod channel mar Equity. Equity Bank kwa yuni hawi maber e diere mag nyasi mag Christmas. Merry Christmas kowuok e bengi mar Equity. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano timore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kokelnegi makate mar Kingsmill. Be ing'eyo gi makate mar Kingsmill kowuok Kenafric Bakery Limited. Kawuono en chieng' tich abich tarik 20 dwe mar 12 higa 2024. En odiochieng' mar 355 e higani kod ndalo 11 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1997 mane jatend piny ma Afrika ma milambo kucho migosi Nelson Mandela nogwe tao kaka jatelo maduong' bura mar African National Congress. Be ing'eyo kokelnegi makate mar Kingsmill, Kingsmill Burger, Buns, Scones kod Kingsmill Muffins. Beng'eyo ni pek mar chokeni okawo atamalo 14 mar pek mar dendi. Ma en kaluwore gi mbui mar funny2.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Be ing'eyo kokelnegi makate mar Kingsmill kowuok Kenafric Bakery Limited. Kuom higni moingo 30 wasebedo kawaloso ni makate mayom kendo mit mokalo. Inyalo yiero marachar kata marabuor. Kabende inyalo mor kanyakla gi familia mari kiyudo Kingsmill Burger, Buns, Scones kod Kingsmill Muffins mayudore duke te mapachoka e nengo moluar mokalo. Kingsmill kowuok Kenafric Bakery Limited. Kuom thuolo mar higni 30 wasebedo ka watedo gi hera. Wakelo ni mkate maler kod mor makende ne familia mathoth ei pachoka. Kingsmill dongore kendo wan kod mor mar yango ni nyien kod mit mayudore ei mkate magwa madonjo mamit kod thoth ji mawuok e gwenge mag Imbo gi Nyanza.
Christmas ni sama familia chokore kanyakla, yetet marwa okel mor masanja e mesani. Obed math mokinyi kata nyasi, wan kod gimoro ne in. Many mana makati mar Kings Mill kod mwandu wa mamoko e duka machiegni kodi. Ibilie mit mar higni 30 e mora mora miketo e dhogi. Kowuok e familia marwa mar Kings Mill nyaka ne familia mari, happy holidays and a joyous Christmas season. Bed jaloch mar $1,000,000 gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG manengo gi oyueyo nyaka tamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiew mwandu gi kasto ichulo bang'e mano kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000, wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, life's good. Bidwaro hola minyalo yudo e bwo dakika 5. Download app mar Zenka koa e Google Play Store mondo iyud hola nyaka maromo $80,000. Par nigi Zenka kapo in gi sida mar pesa, inyalo top up kendo opando maling'ling magi. Remesha maisha uduogo kendo jo Kenya mathoth bado bedo joloch. Hello. Oyaore George. Kamano. Dod namba ino mogi to 46. Kamano. Ani luonga ni Winnie Oduor. Ay, Winnie! Danya sae kikonye nyar Kisumu. Danya sae. George na agoyo ni mana sima mi mana pesa, onge mang'eny mantiere godo. Kamano nyasewa, kamano nya Kisumu wa system. Yawa. Pokni loyo ga? Asalo igni ariyo mokalo. To igani podi. Igani podi. Basi kome koda. Intiere gwenge mage? Antie Migori County, Ongo SDA Church. Kamgiwadu Market. Congratulations Meji. Erokamano. Nyasaye munde gwedhi. In bendo gwedhi. Erokamano mama. In benyalo bedo jaloch ma ilok ngibani kawuono. Nyiew voucher mar $100 e mpesa bibi namba 525241. Kar account nigi Ramogi. Opodho kod BCLSS number 0096. Jo matie boyi na paka boro okweni gido jatugoni. Oti, holiday mar sikukuu ni chame kanye? Mike ng'ata, holiday mar sikukuu ni wachame kure? Osiep chunya, holiday mar sikukuu ni wachamo kure? Nikech Junior gi Anyango osiko penja gini pile. E kinde mar nyasi mar sikukuu, kik idong chien. Lim kar limbe mar KWS Park in kod wedeni kod osiepeni mondo yud mor kanyakla. Yud thuolo mar neno gigo ma wiyo kano wilgo kaka neno le ka intie gari, chamo chiemo oko kata picnics kod BBQs, wuotho e bungu kod bet e hema kata hiking and camping, kwang kama tut kod rech mar dolphins. Kuonde duto mag limbe mag KWS oikre maneno ni in bedo kod holiday ma wiyo kano wilgo e nengo mogonyore. Usizubae, shikisha halls in a KWS Park today. Wantiere kodote moro kama dwani mondo miaminya kwa Ramogi Ajwang' Mirok Garden mayudore Milimani Kisumu sani obagoni budho maratipu. Chieng' tich abich ma en tich abich manyien tarik 27 Disemba 2024 chop sama chon mondo mi ichama rumba kowuok kuom madanje perimeter kamoting'o Limpopo tutarudi Kisumu Victoria. Donjo nobed regular $1,000 advance ticket ka gate nobed $3,000 kende. VIP advance ticket nobed $3,000 ka gate nobed $4,000 kende. Yor budhe sama chon mondo mi kik nyasi makama bai. Mondo mi yud ticket mari inyalo diyo *487*28# kata gwel mbui mar www.viewtickets.com. Mano en nyasi mobagni tich abich manyien kanye iluongo ni Mirok Gardens mayudore Milimani e chuny boma ma Kisumu. Radio Ramogi Karchu Radio Asebedo kanyisi weche mag Zenka nyakwa Ramogi Ajwang'
nitiere ka amar mondo mi iyud hola mapiyo piyo, mondo mi iyud hola ilweti mapiyo piyo, dakika 5 kende tiseyudo hola. Mokwongo gima nyaka watim mokwongo en ni nyaki download app mar Zenka. Mano nyaki tim, nyaki kuongi download app mar Zenka. Kise download app mar Zenka, to gima nyaki tim kendo namba 2 en cheka ne limit mari. Ni limit ni en pesa di, tiende niya hola minyalo mi en pesa di. Kise cheko limit, tibro yudo thuolo mar yudo hola mapiyo piyo dakika 5. Dakika 5 kende to chakre seche mikwayo hola kod seche ma hola ochope simbi to en dakika 5 kende. Zenka oyawne ji duto te mondo mi okaw hola kendo mondo mi bed kod mor kaachiel kod kwe e diere mag nyasi mar Christmas. Gima daher mondo mi apar ni bende nyakwara Mogia Jwanga ni Zenka onge kod agents, Zenka onge kod forms mijaso, Zenka onge kod dundruok mang'eny. Ena in kaachiel kod simbi mar ong'we yamo tibro yudo thuolo mar yudo hola mapiyo piyo. Adwa ni mondo mi apar ni bende ni Zenka sani koro omedo credit limit. Tiende ni yande ne en pesa ma ok chop siling 200,000 sani koro chopo 200,000 Kenya shillings. Kapo nono nyakwara Mogia Jwanga ni dwa ni mondo mi iyud credit ma kata yud hola mapiyo piyo, kaminyalo yude hola mapiyo piyo en mana gi Zenka. Simbi mar ong'we yamo, download app mar Zenka, app manyien mar Zenka, check credit limit mari, kaito kisecheko credit limit mari nyakwara Mogia Jwanga, tibro neno kendo ibro yudo ni en pesa di minyalo yudo dakika 5. Dakika 5 tiseyudo pesa. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu Radio Ramogi, Radio Karchu Ramogi. Weachiu pesa. Angi 30,000 adilo megi tena. Akata nyalolo megi 50. Mia ticket, mia voucher. Ka 100 ikete mpesa paybill number 525241. Kara account ndiko na ni Ramogi. Adek 3. Odhiambo mina nilinya tega kotho ya nyono wer. Ane wuyo video ke wodero gi josi. Odhiambo mina nilinya tega kotho ya nyono wer. Ane wuyo video ke wodero gi josi. Wea tugo numa na wer nyokomo mailavana. Au manyaga mbiri nyathia yego yebija. Wea tugo numa na wer nyokomo mailavana. Au manyaga mbiri nyathia yego yebija. Inang'o miparo kasama manyite lavana. Dake parie twango nyathigi nele mawude kakiso. Inang'o miparo kasama manyite lavana. Dake parie twango nyathigi nele mawude kakiso. Eringe ni mungu samoro chwanya madware bugo. Itang'o mirito to nyiri lara biyoma. Eringe ni mungu samoro chwanya madware bugo. Itang'o mirito to nyiri lara biyoma. Biyoma nyakimeri Nicholas Kidenge wuda wendo nena nyathini. Hello, Wilson? Yes? Wilson? Yes. Idhi nade? Adhi maber mitaun? Ambi adhi maber. Mokali luonga ni Ruth, agocho ni kowuok Radio Ramogi chenro mar Kogwena. Gocho na jo? Iluonga ni Ruth, agocho ni kowuok Radio Ramogi e chenro mar Kogwena. Okadwa chandi, aoro ni pesa simbi kanyo. Yes. Idhi gode weekend, icham godo Christmas. Merry Christmas kowuok Ramogi FM. Congratulations. Bisa chekoni nadi? An Wilson Oweno. Ise neno ni aoro ni pesa di? Wang'e ne. Cheka ne ober, na nyisi ni en 50,000, en 10,000, en 30, en 40, aluome kamano. Mia tiket achiel kende, mia achiel kama achiel Ane wuyo video ke wodero gi josi. Odhiambo mina nilinya tega kotho ya nyono wer. Ane wuyo video ke wodero gi josi. Wea tugo numa na wer nyokomo mailavana. Au manyaga mbiri nyathia yego yebija. Achaka go ticket simu machielo kapok ago ticket machielo na nyisi weche mag Zenka dakika beach 5 minutes en dakika beach kende nyakwara Mogia Jwanga tise yudo pesa ise yudo hola kowuok ka Zenka. Namba chiel chekane credit limit ni te chekane ni to kapo nono ni dwaro hola kowuok ka Zenka inyalo mi pesa di. Mano en point number 1. Kise download kati cheko ni limit ni enadi. Mano en gima dwani mondo mi imak maber mokalo.
kae to gima daher mondo mi anyisi ni approval process en dakika 5 kende. Kae to gima ber machielo kod Zenka Nyakwara Mogejwang niki kwa siling 1,000 to 1,000 no emimi onge gimoro ni ngado. Kapo no ni dwaro siling 2,000 no emimi onge mi ngado. Kapo no ni dwaro siling 3,000 to 3,000 no emimi. Kidwaro 200,000 nikesa ni koro nitere credit boost ka loan limit obedo extended chwale nyaka 200 nyaka siling 200. Kidwaro 200 to 200 no emimi. Kidwaro 150 to 150 no emimi. Gima ber kod Zenka bende Nyakwara Mogejwang en weche mag privacy. Jo Zenka ok bi duanyi, jo Zenka ok bi njawi gi yote kachiel koda kamere. Ni kapo nono ni kawo hola kokidwa go simu, mi go simu to piny lich to lweny ger oyo. Zenka onge kod wach no kata matin. Weche mag privacy gi kawo kendo ging'iyo maber mokalo. Flexible repayment tiende ni kapo nono ni weche obet matek to nitiere kaka gibro mi thuolo mondo mi chaki chokri mondo mi idhi nyime kod chudo kaka yande ni chudo. To gima duong ni download new version mar Zenka kowuok Google Play Store kati login. Kise login to ti kod promo code mar $1. Promo code $1 mano seche mi kawo hola ti kod promo code mar $1. Tema ne Nyakwara Mogejwang kawo hola kata seche ma wuoyo kodini. Inyalo kawo kata siling 1,000 kata siling 3,000. Minyalo kawo mondo mi test godo 5 minutes mana nyisicha. Kato itiyo kod promo code $1 seche ma iholo. Kato bende Nyakwara Mogejwang daher mondo mi aparni ni Zenka onge kod agents, Zenka onge kod jok mami form ni mondo mi jasi. Zenka en in kachiel kod simbi marong'we yamo. Kidwaro pesa mapiyo dire mag nyasi mar Christmas en yo mayot mokalo kitiyo mana kod Zenka. Kapo nono ni se download adwa ni orna oteno. Kapo nono ni yolo hola e seche ma wuoyo kodi ni to orna oteno e line mar WhatsApp. Line mar WhatsApp en 0722 en $1 mane promo code. Ti kod promo code no Nyakwara Mogejwang Wea tugono mana wenyo como mailavana Aumanyaga miri nyatea yego yevija Inango me paro kasama manyete lavana Dake parie tuango nyatege nele maure kakeso Inango me paro kasama manyete lavana Dake parie tuango nyatege nele maure kakeso Ingeni musa moro chwanya malware bugo Itango miri toto nyiri la Aya wego simu machielo Tilumugik ni thothne wa mama emaka oga tene no kajo machuo orioreka. It's okay onge gimaracha agochoni. Aya en Friday tarik 20 Disemba mwaka 20 na okay. Tino mawunya game Yayo minga diambo angomi paro moderi Uzi pepenja tuango nyatega tino mawunya game Yayo minga diambo angomi paro moderi Amisa ngomaderi Wea nyisu ya wagombo maneno gisedate Kata keto mogo totama chamo hudumagi Era nyiri yuri samoro gani maiweni yuto Maimie mwandu ka pesa rumo to wei Eka kode Airina uma kakoro himbe chake wea Idwa na geno mane toko sidwaro ni echodi Airina uma kakoro himbe chake wea Idwa na geno mane toko sidwaro ni echodi Ingeni chode tokoto wa makati nini dwa ketani Aburo tema to mwana nikechi yonge Kausimu pio Antonio Jimadi apar gaboro pesa kapo kaka Kausimu Oyi wakadiri amanyo ng'at machielo mokuongo mogik we amanyi ng'at machielo we amanyi Inyisi nyaga meri ni ure gachiele to dere Owiti ure kamenya kiti ongere minene Inyisi nyago kinyo ni ure gojuka to tone Otugile so sepna kiti nyakwire mi yude Inyisi nyaga meri ni ure gomolo to kombe Abuja uda yego kidoka yego minene Inyisi nyago kinyo ni ure gojuka to dware Auma nyaga meri kosa weri to yandito
samoro ma jothuru gi odek paro ni chiena auma nyaga meri kosa weri to yane tho samoro ma jothuru gi odek paro ni chiena wane uma chiro twango ngima to bendi ng'eyo na eri ka ing'eyo mano to nang'e sanda tageni koponi podi ngima to bendi ng'eyo na eri ka ing'eyo mano to nang'e sanda tageni Crystal Doctor Imosona Belinda Auma Okoch Anatieko weche goodbye mami kwa area wei Yeye para weng'eyo mwandu gi pesa rumo Aya Chikiti kaponono ni in rawera, kaponono ni in rawera, Chikiti koro nyakwara Mugejuang kaponono ni in jagono, madwa ni mondo mikoro oyar yore ne mag yuto kachiel kod yore ne mag nuengo. Adwa ni Chikiti nikech ote madwa mikani, koro en chuny ote. Aya. Tiji nyathi okomo, bibi ya berja moko agena makina kia. Lamna kora de oto mosa maroge yochena Oginga wulbonda ube kapodo ngima timose Lamna kora de oto mosa maroge yochena Wosna jokena ube kapodo ngima timose Auma nyago kinyo ye mose na yochena Bye lera tumo kuro wanere Auma nyago kinyo ye mose na yochena Bye lera tumo kuro wanere Ikeso kech soja Uro kango Kaponono ni in rawera kind higni 18 kod higni 35 18 nyaka 35 Idak Kisumu, idak Homa Bay, idak Siaya, idak Kakamega, idak Busia, idak Kilifi Diher mondo michako hala Nyakwara Mugejuang Kaponono ni in rawera kind higni 18 nyaka 35 Idak Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kakamega, Busia kata Kilifi tidwa chako business, tidwa chako ohala eweche mag aquaculture Chikiti Nyakwara Mugejuang Ntiere gimoro miluongo ni The Youth in Sustainable Aquaculture tiende ni YISA en program mabende Nyakwara Mugejuang nitiere mar neno ni o empower in kaka rawera, o empower i kaka kijana, o empower i mondo miyudi kaka nyalo bedo kod ngima maber kachiel kod ngima makare. The Youth in Sustainable Aquaculture YISA omakore kod Mastercard Foundation kachiel kod Farm Africa kod Eco Network Africa mar neno nigi kelo ni yore maber makuri nyalo puonjori godo kaka inyalo daka kata inyalo donjo eweche mag ohala eweche mag aquaculture. Tiende ni Nyakwara Mugejuang e counties auchiel mokiewo kod nam kata mantiere machiegni kod pi makore wach makore sa in rawera in nyako in rawera in miyo mapod tin in rawera in kijana kata in jagono mantiere kod ng'ol mopogore jogo masamoro no dar wadendo kata ni internally displaced persons. Nyakwara Mugejuang makoro en thuolo mondo mi ipuonjri mondo mi iyud kaka inyalo tiegori mondo mi ibed kod dignified kod fulfilling job. Tende ni en tich ma inowoni nyalo mor godo kendo ntiere kod chia maber e aquaculture sector. Ang'o matimo nyisi ka Nyakwara Mugejuang ni joma tindo sani koro nyalo puonjore kokalo kuom YISA program mabende omakore kod Eco Network kod Farm Africa kod Mastercard Foundation mar puonji weche mopogore nikech gimakore nyaka kod Ramogi Institute of Advanced Technology gimakore kod Hydro Victoria kod Livingwood Consultant Limited mondo migi mi thuolo to gin thuolo manyalo romo 150 ne rawere kaachiel kod joma tindo kod jogo mantiere kod ng'ol mopogore. Chikiti e oteni kato kichiko iti oteni tibro winjo ni en thuolo mage mawuoe kata en puonjruok e weche mage mawuoe kata en tiegruok ang'o gini mawuoe mwanyalo loko ngimani Nyakwara Mugejuang. Chikane iti e wachni sani aduogo kendo amedo lero ni weche gi. Pinjalo mantie kindi 18 kod 35 kiwuok e gwenge mag Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kakamega, Busia kata Kilifi. Ben kod lek mar chako weche mag pith mar rech kata gigo mipidho e bwo pi. Chenro mar YISA yani Youth in Sustainable Aquaculture ka jomakre kod Mastercard Foundation, Farm Africa, Eco Network Africa Foundation, Latis, Aquarech,
Ramogi Institute of Advanced Technology, Hydro Victoria kod Living Wood Consultant Limited ni kemar kunyichopo leko mari. Wacho thuolo mag tije makwan gro 150 e sekta mar pith mar rech e kaunti sa uchiel Kenya mangima. Ma en chenro mag rowere, jogo man kod ng'ol kaachiel kod jogo mane oringo kuonde mane gidakie. En kinde mari mar yudo thuolo mar tich e sekta mar pith mar rech. Ndikri kawuono kokalo e Youth in Sustainable Aquaculture Kenya Facebook page marwa kawuono. Chenro mar ISA program en tego nueng'o mar rowere kokalo e lony manyasani e yore mag pidho rech e piny Kenya. Pith mar rech, pidho gigo mantiere buo pi. Nyakwara Mugi Ajwang'i winjo wechego kendo gidonjo ni maber. Ka ok gidonjo ni maber, pod abro medo lero ni wechego kaka chale ni ISA ka gimakore kod eko, gimakore kod ji mang'eny ma opogore mar neno ni rawere higni 18 nyaka higni 35 oyudo tiegruok mar pith rech kaachiel kod pidho gigo ma ipidho e buo pi. Donge wachno wach maler. Wachno wach maler kabisa. Pod abo medo minonro kaka inyalo ndikori e yo mayot kendo mapiyo piyo. Teknil 18 nyaka 35. Oginga wanda ube kapodo ngima timose. Lamna korate oto mosna maroge ochena. Wosna jonkena ube kapodo ngima timose. Aumanyago kinyo ye imose na yuochena. Bye bye lera tumo kuro wanere. Aumanyago kinyo ye imose na yuochena. Bye bye lera tumo kuro wanere. Ikeso kech soja Udo karo Omosi engineer Wodi Nyakat Baba Stivo Ibosta Maxwell Wodo Dongo Judge Tourist Kido jauka na Mosta Marion Juma Yago simo machielo dakika 15 mondo mero msangwena Enko gwena Friday ticha bicha Nyama wotone nyakechiro Asandora ne wuoda wete korojo pesa maya David Obonyo Mireri Mosie Nobat Juma Jumbo Ane na iwage mane katana go simu mane